tek kende makelo yuto. Rawere kaunti ma Mombasa ne jobiro kanyakla mar nyiso kit lony mar ohala magitimo bang' yudo tiegruok e wi ohelni opogore opogore. To chutho mago motenore kod kayudo yuto mag nam midendo ni blue economy. Chenrono mano ota kod riwruog rawere midendo ni Big Ship lek margi. Eno ni giduoko chien kwan rawere maonge tije. Bang' yangore ni chiegni kwan atamalo 45 mar rawere gin mago madang'ni kamanyo gima ginyalo timo. Joja wako ne gilero Mombasa. Oganda makwar mag rowere ne oromo e alap mama mangina Waterfront Mombasa mar nyiso jopiny kaachiel kod jowetegi kit ohelni kod lony magin godo. This one we are using molasses as the band. Ma ne en bang' riwruok midendo ni Big Ship chiwo negi tiegruok e wi chenro mopogore mag chako kendo timo ohelni mageto dongogi gin giwegi. Abiro gi chiemo mopogore, abiro tedo Swahili dishes kaka viazi, an gi viazi karai ka, an gi baji, an gi juice. Koro nitie ingeni tedo pogore. Koro nitie jok mabro lan kuomwa to ambe wabro lan kuom jomoko. Koro romo ni en romo manyasi sana kuomwa wan kaka youth ma Mombasa. Jomoko kaka nigo magisomo gik ma jok moko timo, gibro interact gi jok moko nyalo miyo gi mentorship, gibro yudo contacts ma ginyalo gocho ni jogo bang'e kata wan koro kata kwa onge, koro gidhi adhiya mbele gi biashara gi. Waneno ni Mombasa wantie gi over 45% ma youth ma onge tich. To mano en namba maduong' madware kaka joma nitie Mombasa kaka viongozi watim kinda wane gi nyalo timo. Makoro wabiro good training ni together with our partners TechnoServe. To gimoseneno training ni manyalo konyo jowa especially young people ma Mombasa gik moko ma gidwa timo koka tourism, koka waste management. Gikoni tiegruok makamano chiwo ranyisi ni en ayanga ni thuolo mag tije motenore kod yuto mag nam pod nitiere, omiyo jiwgi ni kik giwit thuolo makamago. Gima nyanyiso ya rowere matindo maonge tije to pod manyo tije. Ntiere a lot of opportunities maka dang giriure kamora achiel to gwanyalo create more opportunities kaka some like the participants mawan go kawuonogi there are opportunities manegi create mabe kendo kelo creation of other opportunities. Kaka in kijana nyaki yorri kech kiwacho ni bet to tich okang' ne luwi nyaki wuog oko idhi many tich. Koro ng'ama wacho ni tich onge, tich nitiere, to waduoko erokamano ne Big Ship, kech Big Ship okelonwa gima duong' mane ok wapango ni wanyayude kit ngimawa. En romo mabende ne okelo kanyakla jogo manie sekta mopogore mag ohala to kod limbe mar medo chiwo negi ler ewi moko kuom ng'ikruoge makidek bedo. Lek margi gikoni en duoko chien kwan rowere maywago onge mag tije Mombasa. Ne waneno ka wadhi tieko program gi to ne ber kwa ngiso gi kaka market chal, jok manyalo konyo gi kaka giwindo pesa, jok manyalo konyo gi kata ka gin gi challenge mag market. Emomiyo ne wakelo gi kaka nigo mondo gi learn from one another, mondo gi bed ma strong e biashara margi. Gima dwaro mondi is to reduce the number of unemployment mege youth. Kesani one in 45%, almost going to 50, and that's a big number. Koro gima waneno gi trainings gi teach mwatiyo gi. In the near future, we'll have more young people employed, and also they are going to be employers of employers. Yeah. Opportunity odure blue economy, it is just a matter of identifying cast to pursue it. Enyasino, jatend migawo mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa ne bende okoni ma en achiel kuom chenro magitimo mageto lombo welo magombo neno kit chiemo, rwakruok, kido to kod timbe oganda modak kadho na mchumbi. Mavutio gani ambao tutawapatia? Umeelewa? Si tu kuja hapa kuangalia beach, si kuja hapa tukwenda katika Fort Jesus. Lazima tukuje na experience nyingi sana. Hii unaliona ile ni Canary experience. Watu wakuja waone vyakula vya Mombasa, utamaduni wa Mombasa. Ni vitu kama hizo ambao tunaweza kuleta sasa. Ni mfumo mpya ambao tunaweza kuleta. Na ukiangalia numbers ya 2025 utaratibu ukitoka, nafikiri tutakuwa tumesapasi ile 2.5 million. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.